Erokamano, Cleophas. Koro mokwongo, gima ang'eyo ni lony ma wan godo sani ok onego bed ni warito nyaka wabed gi masira korka wachako bedo wachako ng'iyo nyaka wabed gi achiedh nade korka wachako ng'iyo weche monyalo kaka wanyalo konyo. Nikech gima wang'eyo kaka Kenya ni wan ga reactive. Instead mondo wabed proactive, wabedo ga reactive. Warito nyaka wayud disaster korka wabedo reactive. Koro wachako ng'iyo ni ka chiedh nade oseyudowa, ere mikakati mwanyalo kedo godo mondo wakony midhiero momakowa ni. Mokwongo, kawuoyo e weche mag lony mag mbui mag technology, nitie gimiluongo ni science and technology in disaster management. Ere kaka wanyalo tiyo gi science? Ere kaka wanyalo tiyo gi technology ma sani wan godo mondo wang'e ni ere kaka wanyalo bedo proactive kapok masira ojukowa? Nikech Kenya ka wang'eyo ni we are prone or we are vulnerable to two types of natural disasters. Midhiero mar pi to gi midhiero mar oula. Nikech sani wan gi midhiero mar oula. To kowuok e midhiero mar oula ma koth rumo aruma ni e, to kendo wachak wadonje e midhiero mar chieng'. Ma koro wachako neno kendo ka jofwambo chako nyisowa kaka dhok otho, kaka cham okethore, kaka chiemo onge. To mondo mi wayud technology, mondo mi wa apply technology, technology biro konyi to analyze the environment, to analyze the space, analyze the weather, mondo mi wang'e ni data mane mwanyalo tiyo godo mondo konywa mondo wabed proactive, mondo wageng' masira seche ma masira pok ojukowa cha. Technology e disaster management, kwang'iyo the role mare, onego bed niya, technology kwa apply dhi konyowa e disaster preparedness. Wadhi bedo gi ikruok makare kapok oula omonjowa ama kapok chandruok or midhiero oyudowa. Mar ariyo en mitigation. Measures mage gin areas mage wadhi keto ma in ponono ni midhiero ni obiro to dhi timore nade, wadhi konyo. Then response mechanism, ka koro seche ma midhiero ni oyudowa, jogo machalo kaka mantiere e disaster management team to gi kaka osiepna ma wan godo koro e studio, ja ambulance, ere kaka gidhi yudo information e yo makare madhi wacho ni area ma kama shida ma kama.